Moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ojiwo piny owacho, riwruoge ma ok mag piny owacho kod oganda duto mondo ojiw okenge mag kedo kod landruok mag kute mag ayaki e kind jogo mang'aw kaka opamo mondo okony e duoko piny landruok mag kute ayaki. Jafwambo marwa George Juma ni kod lerno. Jogo matije mage timo keto gi ng'aw mag kutego mag ayaki ma oting'o opamo gin moko kuom oganda mosebed ka igeto e ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e piny Kenya. Lipot yango ni jogo mang'aw e gamo kutego mag ayaki kaka opamo kuom higni mathoth osebiro ka jimbo landruok mag kutego mag ayaki. Tin ji kata riwruoge emosewuok mar kedo ne ratirogo mag opamo kendo tudogi kod piny owacho e ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kod midhieche mamoko nikech akweda. Diana Roth matiyo riwruogno mar Faraja Women Initiative en achiel kuom ji matin ma osedino itgi ne akweda kata weche miwacho kuom opamo kendo wuok oko mane landruok mag kutego mag ayaki koro dok piny e kind opamo. Ne wafwenyo ni nitiere gap. To gap mane nitiere nen gap mar the key population man sex workers. But again, ibroido ka bende en adieri ni sex workers play a big role in fueling the HIV nikech partners mang'eny. So mane momiyo ne waneno ni there is need mondo wachak this campaign so that uptake mar this health services odhi malo, then waduok bende landruok mag kute mag ayaki piny. Diana mabende osebiro ka ratirogo mag opamo kuom higni maloyo 5 e kaunti ma Migori wacho ni osewinjo kendo oseneno mathoth e kindeno ma okedo ne opamo. Jok man gi perception mopogore ewi wach sex workers daher ni mondo gilok paro nikech this thing is a web. Oluorore, ok en sex worker obet kumoro achiel gi client ni achiel, en gi client ni en gi mach, en gi mach, en gi mach. So it's a web, en gima luorore madhi into circle. To sama catch up kodi ok ibi ng'eyo. Kata kamano wacho ni bedo ni entiere kod lek machal kod mano mar piny owacho mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki kod widhech mamoko e kind opamo emosemiyo pod odhi nyime kod kedo. Advocacy marwa kata oporo ma wagoyo marwa en mondo sex workers oyud health services, mondo sex workers oyud justice in case gitimore nade gibedo violated. Director ni mar Faraja Women Initiative wach ni kuom higni ma osebedo ka okedo ratirogo mag opamo oseneno dok piny mag landruok mag kutego mag ayaki e kind opamo e kaunti ma Migori. Kute mag ayaki osedok piny. Ministry of Health ma Migori can confirm, CIEB as an implementing partner can confirm, because one gi uptake mag these health services odhi malo, day by day health services uptake dhi malo. To maduong' moloyo sani sex workers kaw prep kendo wan gi prep champions ma are among the sex workers. Kata bed ni riwruogno mar Faraja Women Initiative osene kaka mano ma jimbo tijno mar opamo, Diana wacho ni mano ke tich magitimo ka wacho ni gintiere kod kata chenro mamoko mag dongruok magichako masiro jogo eko mosaikore mar weyo tijno mar opamo. Kila ng'ato nigi paro mopogore, but because the cause ma wantiere go kaka Faraja Women Initiative is to the benefit of the entire country and the entire Migori County, ok wanyal relent. Wan gi kuonde ariyo ma wan gi projects chielen poultry farming, mar ariyo and fish farming, the cage culture. Magi gin gik mokel gi sex workers and the initiative of this nokel gi through table banking. Lipod mogol riwruogni mar Faraja Initiative makedo ratirogo mag opamo e kaunti ma Migori yango ni gintiere kod maloyo opamo 2,000 e kaunti ma Migori mangima. Mayo ting'o opamo mosewuok oko ayanga mar timo tijni ma idendo kod dho ngere kaka street based ka achiel kod mago ma bende koro pod timie apanda ma idendo kaka home based sex workers. George Juma, Ramogi TV, Migori.